Sino kwe kendo jawinjo mar Ramogi TV machiegni e weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Maha ute thieth 4,000 mondikore kendo chiwo thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA yudo pek e chwalo ng'ur magi kokalo mbui mar okumba mar thiethno. Kaluwore gi lipot mar nonro, riwruok mar ute thieth mag ji giwegi nyiso ni 89% mag ute thieth pod yudo pek mar chwalo ng'ur kokalo e mbui. 73% yudo yuago tudruok mar mbui ma tekone ni piny ka 71% to ywak ni ote kata ote machuok mitiyo godo e puodho thieth deko mokalo. Judith Omondi nigi ler mathoth. Dweche hao 7 nyaka ne chak ti kod okumba mar thieth mar SHA. Dwe ka dwe riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufa osebedo ka golo ripot mayango kan kod rem ma pod okumba manyien mar thieth ni godo. Sani gigolo ripot mar 7 mayango ni 89% mag ute thieth pod yudo pek mar chwalo ng'ur kokalo e mbui mar okumba mar thieth mar SHA. 73% yuago teko mar mbui mani piny, ka 71% to ywak ni ote machuok ma itiyogo e puodho thieth mar jotuo deko mano ma idendo kaka OTP kendo samoro ok obi chuth. 31% mag ute thieth ma hao 4,000 mane okaw pachgi yango ni laigi mag mbui onge kod moko kuom thieth ma owinjo chiw ma idendo ni benefit packages. Kaka achiel kuom yore mag manyo kony ka owuok e apise mag SHA, 74% yudo pek e chopo e lai mag apise gi ka okalo e ong'we yamo, samoro simbegi ok maki ka ote mag email bende ok duoki. A limited number, precisely 5,380 claims processing devices in counties. In addition, there are frequent system downtimes and inadequate e-claims machines. Kopogore kod magi, bende pod giywago deko mar chudo 46% mar ute thieth ema osechul kende ya 12 nyaka 4 Hospitals countrywide, whether public, private or faith-based, 86% of them, which literally means all of them, have told us that they received no payments. They have received no payments since 1st of December up to date. And these are the hospitals where people are going for outpatient services by law, because we have limited outpatient cover to level 2 and level 3. Kalure kod ripod ni, pod nitie deko e chudo mag ute thieth e kinde ma piny owacho to yango ni e kwan mar jo Kenya 19,000 ma ondikore okumbano 14,000 ok chudi gino makelo pek e chiwo thieth kaka owinjore. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruoge makedo ne ratich oganda Mombasa owuok oko mase otend riwruoge mag pinje mag Afrika kuom rem kedo ne jatend kweth makwedo e piny Uganda Kizza Besigye. Gikoni en ayanga ni ngima jatelono masani ogeng' gi piny owacho nitiere kinda kuruga sumbi kaka kamano tend riwruog pinje Afrika to pok owuok ayanga mar loso gi jatend piny Uganda Yoweri Museveni magituo ni rocho ratiche. Gidwani jatend piny Kenya William Ruto mondo wuogo kayanga mar nyiso chung' mare kotenore gi wach geng'o ne jatelono to chutho ni mar noteke ka ene pachoka e giko higa mokalo kotere piny Uganda kamo geng'ne nyaka sani. Sisi kama viongozi, sisi kama wanaharakati, sisi kama mawakili tunaona kuwa huu ni udhalilishaji na international community lazima iongee, na tunasema release Besigye. Hatuwezi kuwa sisi tuna muungano wa Afrika Mashariki katika masuala ya trade na katika masuala ya kupanua uchumi, lakini katika masuala ya human rights hatuna uwiano huo. So what we are calling upon ni kwamba serikali ya Uganda iheshimu haki za kibinadamu, ili tukiwa katika East Africa tuwe tunajua ya kwamba wale marafiki zetu ama wale majirani zetu ni nchi ambazo zinaheshimu haki za kibinadamu. We cannot be in East Africa that does not respect the human rights. Na mimi kama mwanaharakati nachukia sana hichi kitendo, yani kimeniuma kwa sababu mwanaharakati wetu mmoja akiwa yaumia, sisi sote tutafanya nini? Twaumia. Tafadhali tena naomba tafadhali hili swala likomeshwe. Utekaji nyara umezidi. Hata pia mtu yani wakatazwa paka matibabu yake. Jamani, hicho ni kitendo kibaya. Tafadhali free Dr. Kizza. Yule ambaye amechaguliwa sasa Mohamed Yusuf kama kiongozi wa AUC aweze kuzingatia
haki za kibinadamu na haki za wanaharakati lazima heshimike. Riwruoge makedo ne ratich oganda kwayo jo Kenya mondo kiki opogi kod weche motenore gi yiero mokalo mar AUC mayande migosi Raila Odinga ne en jalar kom. Jotelo mag riwruogego manochopo e piny mar Ethiopia nono yierogo nolero ni ten Kenya notemo duto manyalore maneno ni komno Kenya noyudo makmana ni piem nyaka bedie gi jaloch. E sechego bende ne gikwayo ni piny Kenya onego ti kod thuolono mar ng'eyo kaka ginyalo bedo joloch e yiero maduong' mabiro. E higa 2017 inyalo par ni piny Kenya bende nowito komno e kinde manolo jambetre Amina Mohamed gi jakom mawuok sani Musa Faki. But we think that as a country, it need not to end there. And that's why, offering leadership or proposing to offer leadership at Continental is something that we think all Kenyans need to be proud of. And without using, the outcome, whatever it may be, because it was not a selection, but it was an election to sow divisions among the people of Kenya that really need to unite if we are to really make impact. Nikech owuok kanyo gi experience, owuok kanyo gi gik mang'eny ma pod koduogo, nikech ung'e ni oduogo. Koduogo dala to bro konyowa. Ethiopia nyo wadhi kaka jo Kenya. Ne ok en ng'wej Raila Amolo Odinga kata ng'wej ng'ato wuon. Ne en ng'wech mar piny Kenya, ka piny Kenya ne kedo gi pinje mamoko. To e piem no ne nitiere weche mathoth manodhi obetie mane nyalo miyo ja Kenya okoka okomno. Koro adona wach ni nyikora mgajwang ni ok en ni candidate manyo wachiwo nyo onge qualification. To adona upar ni kata na Amina Mohamed nodhi olaro komni to ne nigi igni matin to pod ok noyude. Omiyo gik moko nodhi maber, jok ma samoro wacho ni jatend piny William Ruto isamoro nie okotimo gima nyo winjo tim. Wan gima nyo waneno ni jatend piny William Ruto nyo chung' gi jakom Raila Odinga, nikech waneno kaka gitenore, waneno kaka gitimo gik moko, kaka piny Kenya timo gik moko, to ka ji odhi e lweny to samoro ok kinde duto te miduogo gi loch. Oganda nochopo kar romgi e gweng' ma Lukusi e kaunti ma Kakamega mar chiwo kuyo gi lit margi ne anyuond mosenindo jaod bura ma Malava Malulu Injendi manyo wito ngimane odiechieng' manyoro tok tuore kuom kinde. Injendi ne opar kaka jalo mane jadongruok e kach ng'od bura mare no kama nokonye siro som nyithindo e skunde mathoth. Bende oganda nopuoyo tich mare makare mar gero ne mon liet e udi. Injendi nowito ngimane e boma ma Nairobi bang' tuore kuom kinde no ka anyuolagi nigi kuyo nyadiriyo, tok owadgi Injendi bende wito ngimane Jumapil mokalo. Kama wakazi wa Kakamega tumepoteza kiongozi shupavu, kiongozi ambaye alikuwa anajua kukaa na wananchi, haswa wananchi wa Kakamega Malava. Tumempoteza kiongozi, tumempoteza mzazi, tumempoteza mjomba na tumempoteza mtu ambaye ni ndugu ya kila mtu katika constituency hii ya Malaba. Tulikuwa tunatembea na yeye kona sote na alikuwa anatufunza mafunzo mzuri sana. Lakini kwa hivi sasa saa hii kwa hii Malaba nikiangalia sana, sijui mtu mwingine atatoka wapi kama Malulu wa Injendi. Huyu Malulu ni mtu mzuri kwa vijana, kwa mama, kwa wazee, wote paka kwa watoto. Duol magayo tiyo gi yedhe mamero ji e pacho ka Nakada dhi nyime gi kawo okenge mager kaluwore gi chiwo lesen mar uso math makwong' to moloyo alwora mani machiegni gi kuonde tiegruok. Jachung' ma Nakada e kaunti ma Trans Nzoia Triza Mwangi wacho ni okenge ma kamago geto konyo jopuonjre bedo mabor gi kwong' kod yedhe mamero ji. Koloso e nyasi mar sumruok paro ewi midhiero mikelo gi tiyo gi yedhe mamero ji, Triza nowacho ni nitiere dwaro mar tiyo kanyakla mar neno ni weche mag uso yedhe mamero ji go dok piny, kendo ni yedhe mamero ji go osebedo ka rocho ngima oganda. Nowacho ni gayo chiwo lesen na oyaye dhi konyo e duoko chien midhiero ma math makamago kod yedhe mamero ji kelo n'oganda. Korka kore komishona ma kaunti ma Trans Nzoia Gideon Oyagi bende nosiro lwedo wachno.
You recognize that the function for licensing alcohol outlets was devolved to the county governments. And therefore, we are trying to complement each other because sometimes the counties view this as a revenue, avenue for them. However, we also want to look at it as from a public health perspective, where we also want to take care of the health of our community. I want to prevail upon all stakeholders, to prevail upon all of you, to ensure that we support the government, we support NACADA, so that we reverse the current trend of alcoholism and substance abuse. As you are aware, the presence of substance abuse and alcoholism affects security in the county. Most of our youth are now so much in alcoholism and drug abuse. So it is our business as a government, as a community, to ensure that we support our youth to engage in productive activities. And that is the only way that we can ensure that we have a safe and secure community. Jopuonjre manyiri skul secondary ma Siburi Mixed kachung'od bura ma Karachuonyo oyudo fungruok bang' kambi mar Kenya Pipeline geronegi kar nindo manyasani mabiro konyogi e kinde magidhi nyime gi chenro mag somo. Kar nindo ma jopuonjrego ogernegi gomenda maromo siling $1,500,000 mar reso jopuonjre manyiri mosebedo kokoso kar nindo maber kaluwore gi onge mag kuonde nindo malong'o e skulno. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi gi jata tije maduong' e kambi mar Kenya Pipeline Joe Sang manotelo nyasi mar yawayanga kar nindono okoni gedo no notim e bwo chenro magitimo maduoko lwedo ne jopiny e kor gwenge. So it's not about the billions of shillings that we spend in the pipeline, in the tanks, but it's about what we do for the community. It's about the simple things such as classrooms that we build for our kids, for them to be able to have a conducive environment when they are in school. This is a case study of what corporate social responsibility can do. And we must also appreciate and commend the work of those who managed this project. Through this facility, our girls would find a decent accommodation for themselves, and as they go through their academic life and all the other co-curricular activities in this institution, they do not have to worry of where they will sleep. Gikelo madongruok ni mondo nyathi manyako osom kanie e skul ber koso rach. Mar ariyo, wan bende kaka county government kotelnwa kod Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga en weche momiwa mag somo gik I center en mokelo jomoko olosonwa dormitory it's a good job. Awacho mano endo niya kare osiepe mamako osiepe mabeyo man gi tich emomiyo pipeline konyowa ka. E weche mag tuke ni klab mar Bandari FC matuge lig mar adhula maduong' mar FKF ong'iewo jotugo 4 mabiro konyogi e manyo kombe mar lig kuom thuolo mokwongo. Jotugo 4 go oting'o John Mark Makwata mowuok e klab mar Coastal Union ma Tanzania, Dennis Ng'ang'a mowuok e klab mar Zambia, kaachiel kama moko gin Halifa mabende owuok e klab mar Congo Boys gi Clifford Ouma mowuok e klab mar Nairobi City Stars. Klab mar Bandari nyaka sani omako thuolo mar 6 e chung' mar timbe 32 ka tuke odong' mana 13 kende to season rumo. Tukaleta wachezaji wengine na wengine pia mikataba iko karibu kuisha, so tuko bado katika mazungumzo. Mnavyojua ili dirisha la usajili bado liko wazi mpaka tarehe 28 mwezi huu, so tunaendelea na tuna imani vile timu ambavyo tumeiweka sasa hizi tutaweza kufanya katika malengo yaliyobakia. Pia kujoin Bandari na pia tumefurahia reception, tumekuwa received with a lot of respect. Kwa team tutachangia, hawako position mbaya, but for this season tutachangia sana na experience kwanza. Tumewajoin kwa training, tumeona wengi wao pia ni wadogo, kuna vitu kadhaa hawajazoea. So tutawasaidia na experience, na mimi pia kama striker
tuwa help hapo hivyo mbele vile tunaweza, na at least inshallah tutoke hata na silverware. Wachope giko mar weche manyien makagi kacha nyakora waiko ni mathoth mwabro kelo ni weche manyien magang'ich welo kodoimore mano saa 1 gi saa 3 mar otieno. Oriti masani an Milton Ochieng' Awuor.